People who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody. Jatend piny William Ruto dok ne agulu mar Hasla mowacho ni osekonyo ngima thoth jo Kenya mopogore gi kaka jomoko wacho. Nikech ng'e kaka manyongo dai tiyo kod eno dai ni koromo sa tidokot. Koro koselo giko duto mwadokot tigo no simo dirutieno. Kisumu County fire no ko owuok sama dwarore. Johala e kar yiego nyamburko e boma ma Kisumo ywago lal tok mach wang'o dukni modhuro otieno manyoro. Ji ang'wen owito ngimagi kama moko 11 oyudo hinyruok tok lori tuomogi e chiro ma Daraja Mbili e kaunti ma Kisii. Jatend piny William Ruto dok ne hola mar Hustler Fund majolo johala matindo e pacho ka. Ruto manobago romo gi joket mwandu Nairobi nopuoyo chenro no mowacho nosekiloko ngima oganda jo Kenya mokalo. Romo no mane menyo yore mag bero uchumi kod yaro yuto ma pacho ka bende nochiwo thuolo ne Ruto mar kwedo lipode manyenyore kata manyiedhore ni pesa mar Hustler Fund okony jopiny to pok mana gi mibadhi. Bende nonyiero weche mamegore ni jo Kenya oseng'anjo ne chulo pesa mar Hustler Fund manyalo romo bilion 10 manowuok e lipot maende nogol kod duol mar Kenya National Human Rights Commission. It was not supposed to compete with banks. It wasn't meant to replace credit in banks. It was meant to correct a market failure. That there are people who banks and financial lenders cannot touch even with the longest pole that you can find. But they exist. They are not included in the financial system and they need support. So we rolled out the Hustler Fund to attend and to include these micro entrepreneurs. You know, people who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody. Because they don't understand the hassles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya, down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses. Moko kuom johala ma Kisumu Bus Park koro kwano lal maduong' mar ohala manego gi pod ok oyangi tok mach muocho kinyi ma piny norugodo kawuono kendo wang'o dukni kod stondegi. Mach ma kamano ma chakruok mare pod ok oyangi oweyo johala go ka koro ywago lal maduong' ka giwacho ni gilalo mwandu mathoth mokalo kendo manyalo hewo milion 3. Gikwayo kony kuom sirikal ni mar ohalnigi kende ma gigeno kaka mano mamiyo gi chiemo kendo gikwayo sirikal mondo ket okenge manyalo geng'o masira ma kamago. Chian gi mwandu moromo 90,000 to giwang' gite. Kora kwayo kuom jotendwa ni mondo gikonywa gigednwa kata kege nyalo yudonwa gimoro matin nikech an chalo kugi pes loan. Kora kwayo jotelo, city manager gi jatendwa governor mondo unenwa huruma mondo une kaka wachako nikech wan gi nyithindo madhi skul. Wachin kano wuogo tieno to yudo off guard kwati wasedoke utewa nikech ng'e kaka sirikal manyongo ok dai ji tiyo 24 hours. Eno dai ni koromo sa tidokot. Koro koselo giko duto mwadokot tigo no simo dirutieno. Gimoro sa 7 ni stimo muoch wang'o utewa.
Koro mondo wawuog mwachopi wayudo ko gik osewang' te. Bende nyong'o be nyak ng'e olaw wa mondo ji oti 24 hours kaka noseyudo city ma Kisumu. Gimoro nwatiya half ema kelo wechegi. Jo Kisumu County Fire no ko owuok sama dwarore. Ne gibiro giyudo kako kochako wang' matin to gileo ma gik moko owang' mang'eny. Kaka an gi dukni ariyo ma nisha uso electronics gi gig stima. Awito machiegni gi milion 3 to wakwayo jo alawa moko kendo gi jo community ni wewe uru modong matin bende kikur koro donje dukni moko ma pod nigi gik moko matin uchako ketho. Ji ariyo yangi nowito ngimagi kanyo e masira makoch mar apaya manotimore daraja 2 e boma ma Kisii tok brek mar lori moro chot koa e chuny bomano nyaka e chiro ma daraja 2. Masirano noweyo ka ji modhuro bende oyudo hinyruok maricho kendo ring kodgi e ute mag thieth ma Kisii ka adek kuom ji 3 go to ngimagi ni kama rach. Komanda mar obila ma kaunti ma Kisii oyango masirano kowacho ni gidhi mbele gi timo nonro. Na leo mwendo wa saa 2 na dakika 25 tuliweza kupata ajali mbaya ambayo ilitokea hapa daraja 2. Gari aina ya Tata ambayo ni Kanta iko hapa nyuma yangu iliweza kupoteza mwelekeo, na wakati ilipoteza mwelekeo gari hilo lilienda likagonga magari mengine mawili, na katika harakati hiyo tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali. Tungeomba wananchi wetu, daraja 2 pale ni kweli ndio tunapata mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana. Jaod jatend piny Rachel Ruto oyango ni ene wuoth mar neno ni oganda ahinya jopuonjre ma pachoka oyudo pi maler kendo dak e ngima makare. Mama Rachel Ruto ne wuoyo e skund Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori kama notele chenro mar kunyo pi mabiro konyo jopuonjre gi jogweng'. Jafwambo mar Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Kaka yorno manene gwenge ma pachoka oyudo pi maler, jaod jatend piny Rachel Ruto ne olimo skul ma Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori mar yawo chenro mag kunyo pi. Mama Rachel Ruto wacho ni ma en chenro ma gikete maino ni mar pi en gino ma ochuno e ngima dhano, gino ma itiyogo e tedo, keto ler kod tije mamoko, kendo ni onego bed ni pi yudore machiegni. Water is everything. Without water, we cannot cook the meals that we cook here for the children. Omedo ni ma en achiel kuom yore mag bero gwenge, ka imiyo gi gigo machuno machalo pi, ahinya to e skunde, gino mabiro bero ngima jopuonjre, kendo miyo chenro mag somo bedo mayot. Trusting God that working with the national government and other partners that will be able to go to different parts of this nation to be able to help communities and especially schools so that they can have clean drinking water. And this is for our children, because when our children have good water that they drink, then we know that their health is good and they are able to study. Jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane osiro Mama Rachel Ruto e nyasino ochiwo puoch ne sirikal kuom parogi e lweny mar neno ni ler kod pi obed e kaunti ma Migori. Otiyo gi thuolono mar chiwo singo ni gibiro chung' motegno mar neno ni kaunti no osiro tend William Ruto nyaka higa 2032. It is indeed very interesting because this week we are celebrating water, sanitation, and what you have done today by just the stroke of pressing that machine, you have laid the foundation of water, sanitation, because everything, food, diseases, and all the related issues can be addressed through water. Tokor kakore, Jalup Gavana ma Migori Joseph Mahiri ochiwo geno mare ni Migori bende biro rieny mana kaka counties mamoko kaluwore ni county no osebedo ka yulo. In the next few years, Migori County is going to compete with the other counties in this Republic of Kenya, because we feel that
in the past many years, Migori County had been left behind. Chenro ni mar kunyo pi kaunti ma Migori en mana tielo achiel kende. Iwuoth maluorore pacho ka mangima kama biro tok tielo machielo mane otimore kaunti ma Makueni juma mokalo. Makofi mazuri. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Tendo bila olando loro moko kuom apeini e chuny boma ma Nairobi motelo ne tuke mag CHAN mibiro tugi e kiny e pewe ma Kasarani kod Nyayo. Apaya ma aerodrome ibiro lor kowuok Madaraka roundabout nyaka Lusaka roundabout, ka apaya ma Lang'ata ibiro lor chakre Madaraka roundabout nyaka Lusaka roundabout. Mombasa Road ibiro lor chakre Lusaka roundabout nyaka Bunyala roundabout. Kamano bende joriembo madhi e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Mombasa Road okwa mondo bi otiga apaya ma Likoni Enterprise matiyo gi Lang'ata Road ikwayo ni mondo otigi Raila Odinga Road kata mano ma Muhoho. Joriembo mawuok e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Thika Road nyaka Ruiru, Juja kod Thika okwa mondo otiga apaya ma Limuru kata apaya ma Kiambu. Matatu madhi Kasarani otiga apaya ma Baba Dogo Ngomongo nyaka roundabout ma Ngomongo. Jowuoth mawuok Thika kadhi e chuny boma ma Nairobi ikwayo mondo otigi Eastern Bypass ka apaya ma Kiambu kata Limuru. Okwa jowuoth mondo kik tiga apaya ma Thika mak mana ka gidhi e paw tuke ma Kasarani. Riwruok mar Red Cross osidhayanga gedo ma log tich megi ma akar reso ngima e kinde mag masira e boma ma Homa Bay magi biro konyo e kedo gi midhiero mabiro apoya e kaunti no. Log tich no magedo mare biro kawo dweche 4 ne oyangi gi jagoro maduong' mar Kenya Red Cross Idris Ahmed kod jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga. Ahmed owacho ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties mayudo masiche ahinya to mago ula e kinde ma koth chwe mang'eny e pacho ka, kendo gedo mar log tich makamano biro konyogi tiyo mayot e kedo gi masiche apoya. Red Cross biro medo machiegni gi sirikal kaunti ma Homa Bay maneno ni gikedo gi masiche mabiro apoya kod wacho ula mobedo ka daro oganda mathoth moko kawuok e gwengegi. I've also done the groundbreaking for our offices that is the Kenya Red Cross office in Homa Bay. For many years we've operated through spaces that have been granted to us by the national government and the county government. We've decided now to have a home and the groundbreaking for the office will not be just the groundbreaking for an office. It will end up housing the Kenya Red Cross complex in Homa Bay. Ndalo mang'eny wasebedo ka masiche oyudore to yudo ka gik moko kuonde ka Kisumu, Nairobi, koro seche mikonyogo japiny bedo mochwalore matin. Koro bedo gi chenro aina ni e kaunti ma Homa Bay biro miyo chwalo kony e kaunti ne joma oyudo masira bobedo mapiyo kende seche mowinjore. Omiyo biro gi ka biro konyowa mondo mi samoro amora ma gidwa miyowa gik moko to ka gin gi stoka to biro yudo ka gigo ero nitiere kama chiegni mondo mi okonywa. Giwacho bende ni gidwa gero rescue center ma kadiponi ni wan gi tabu mar pi to bende ginyalo konyowae. Jatugo Christian Gomis nyolo gol makende ne Senegal e dakika ma 75 manyo konyogi loyo Super Eagles ma Nigeria gol 1-0 e CHAN. Christian Gomis ema nyolo ne Senegal